nitie gi pacheno en adieri ni sectors go kawakawo mayot ringo go ng'eni wacho ni low hanging fruits emikwongo ichako go ka in kata e puodho to yudo ka maembe moro liero gi piny kapok imanyo man malo cha kawo moliero gi piny koro aparo ni nitiere gik ma wanyalo timo obed e yor pur obed e yor lupo kata obed e yor rwako welo e yor tourism. So kapok adonjo mano deeply aparo ni iwacho wach ICT enablers. Yes. And right kaka county ma Homa Bay osetemo magi loko yo magi solo go osuru koro sani gitiyo gi technology gi weyo mar pesa mikwanyo achiegni. Mano en gima ber nikech an kaka jalony weche mag kwano abiro nyisi ni yo mayot mar kwalo go omenda mar jopiny sami solo osuru en kawo pesa ka ichiwo e lwedo ni. So kichiwe kamano mondo miyo obed accounted for bedo tich matek. Omiyo ka wanyalo dar wati gi ICT ni to nyalo konyowa. To ok mana e yor no kende. Kata mana e yor rito kwe. Kata mana e yor nono ni traffic tiye yo machal nade. Kata mana e yor nono ni to kuonde mamoko mwasolo osuru. Kata mana e gwenge waka. Wan gi toll station. Ere ka neno ni jogo masolo osuru gi pesa gidonja agulu